Jodak e kaunti ma Mombasa noloso gi aoko kaluwore kod omenda ma bende osechiwnegi. Mombasa nyakwar Mgajwang' osechiw kanyo siling bilion 97.7 chakre higa mar 2013. Wawinjo anena bang'e wadonjo anena kendo e twak kaluwore koda kaka counties osebedo katiyo gi omenda. En John Abura Oucho, an jadak ma Mombasa ka. Pesa mar devolution, devolution nokel kane wageno, ne wan gi geno kabisa. Lakini nyaka chak tich 2013 nyaka sani onge ber ma jopiny yude ber ndio, lakini matin sana compare kaka ne wageno. Ok nikech pesa ok bi, to nikech kaka itiyo kode ema ok ber. Pesa biro nikech pesa mowuok to ilando ni pesa obiro, lakini kaka otiyo ok ber. Kaeto otiyo be kaka ji oyierore ni ng'ane ma mar ng'ane ma mar tenders gi already gosepang gi ma joma yudo konyruok tin. Koro miyo kaka ji yudo matin e kaka joma ineno gi bende ni kama konyo. Koro ok ji ok winj ber ne ji te. Kwaneno weche mag pesa mag county mag madonjo e weche mag health, problem nitiere. An kacha nadhi kama iluongo ni Coast General nobuoga kana aneno kama ikete takataka to kana penjo gima dhi mbele kaduogo godhiambo nayudo ka kama gisebede dwe achiel ogolgi nikech koko mane jopiny ogoyo. Koro nyiso ni ok giti kaka owinjo ging'eyo ni pesa nitie monego ti ok ni pesa onge to kaka gitiye kaka ok owinjore. Ok anyal pinge norach be ok anyal yie kode nober. Ma kata kaneno ka ng'ato riyo korido moro mondo oket e kabro, ang'e ni mano ng'ano timo gima part of ohande. Kuom ranyisi, Mombasa ka waneno ka nitie yore moko michuno achuna kata kama onge mariye kabro moro biro kama kwar. Macha ang'e ni ohand ng'ato. Joma loso kabro no wang'eyo, ng'ama timo tender go be wang'eyo. Koro wang'e ni omanyo gima benefit e himself. To japiny ma kawaida ni to onge gima ong'eyo kuom devolution kata achiel. En ong'e mani koneno ka gach gavana biro ka siren ywak wiu wiu eka ong'e ni mano gavana. Mano e gima o appreciate ni mano devolution. Kuonde moro bende modong' ma en kama onego bed ni irango i focus sana en kar ohala mag jok matindo tindo. Nikech kila ng'ato sani tije onge ng'ama wuok oko rango none kaka onyalo loso ohala. Koro ka ohala ni inyalo upgrade gi kata migi pesa moro boost moro maber, waneno ka jogi nyalo dhi maber kata county bende biro nwang'o revenue maber kowuok kar kanyo. Omed pesa onyalo bedo maber. Tenre koda kaka jodak ma Mombasa oloso kanyakla kod kaka county.